Akawo thuolo nyadichiel kendo mondo wagone Nyasaye erokamano e thuolo ma kawuono bang' weche manyo nitie mag yiero. Nyasaye otimo ng'wono mondo wachak wami nyinge duong' e okinyi ma kawuono mar tich ang'wen. Arwakou duto kendo kapok wachako to walam Nyasaye. Wuoro ma nyaka chieng', Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo, Nyasaye mantie, jatend lweny, in ema iwinjori yudo duong' kipaki kinde duto. Asekulora e nyimi, Wuoro mantie. Ne thuoloni Nyasaye yud duong' e chunywa e ngimawa, kendo Rohoni Maler okaw thuolo ka puonjowa. Erokamano kuom seika Nyasaye kiwiro lewa kendo iwala mondo awuo gi jogi Nyasaye. Gwedhwa kaachiel, to moloyo Nyasachwa wane tie kod limbeni, kendo wachni oyud thuolo e chunywa. Yud duong' kitamwa shigu te ma joketh winjo, kendo rieko rieko mag Satan. E nying loch mar Yesu Kristo akwayo. Amen. Agone Ruoth erokamano. Wuoro ma jang'wono ochako timonwa tinende mondo wanene e yor ono. Wach ma Ruoth oketo e chunya tinende ni wabiro yudo wach Nyasaye. Mwabiro somo Injili mar Johana, Injili Johana 1 matindo 45 nyaka 51. Wach mwabiro wuoye kawuono en Injili Johana madongo 1 matindo 45 nyaka 51. Asomo wach Nyasaye. Muma wacho niya, Eka Filipo nonwang'o Nathaniel mowachone ni, wasenwang'o jal mane Musa ondiko kuome e chik, kendo mane jonabi ondiko kuome. En Yesu ja Nazareth, wuod Josef. Nathaniel nopenje ni, gima ber nyalo a Nazareth koso? Filipo nokone ni, bi ine. Yesu noneno Nathaniel kabiro ire, mi nowacho kuome niya, neuru ja-Israel adier ma onge gi miganga. Nathaniel nopenje ni, ing'eya nade? Yesu nowachone ni, kapok Filipo oluongi, mane in e tiend ng'owu, naneni. Nathaniel nodwoke niya, Rabai, in e wuod Nyasaye, in e ruodh Israel. Yesu nodwoke ni, iyie nikech awachoni ni naneni e tiend ng'owu koso? Inine gik madongo moloyo magi. Kendo nowachone niya, adier adier awachonu, unune polo koyawore gi malaika mag Nyasaye kaidho kendo ka gilor kuom wuod dhano. Amen. Nyasachwa mondo ogwedh somo mar wachne, kendo Nyasaye mondo oyud duong' kokalo kuom wachne mwasesomo. Tinende ni ng'wono kod kech Nyasaye otimonwa bang' weche manyo nitie mag kura, to Nyasaye pod oloso thuolo mondo wachom genowa, waket yie marwa, waket pachwa kuom Nyasaye. Wach ma Ruoth omiya tinende wasomo e Injili Johana 1:45 nyaka 51. Thuon wach yie kata thoro mar wach ma adwa nawuoye ni be gima ber nyalo a Nazareth. Be gima ber nyalo a Nazareth. Johana en achiel kuom jopuonjre mag Yesu. Johana ne en jal mane Yesu ohero kuom jopuonjre, kendo Johana ne en wuod Zebedi. Johana ne en owadgi Jakobo. Ne gin yawuoyi mane Yesu oluongo kane en lupo. Ne giwuotho gi Yesu, ne gibedo joneno. Johana ne en osiep Yesu ja Nazareth. To wach mane ondiko e kinde nogo mane iluongo joote, ne iluongo joote mondo oluw bang' Yesu Kristo. To mae wach mane ochopo chieng' moro ka Yesu orado gi jal miluongo ni Filipo. Sama ne oromo gi Filipo, nowacho ne Filipo wach achiel kende, Filipo, luwa. Sama nowacho ne Filipo mondo oluwe, Filipo nochako luwo Yesu. Kendo Filipo, kaka Muma dhi nyime, Ne iluonge ni ja-Bethsaida. Nowuok e oganda mag jo-Bethsaida tie nam Galili. Kendo Muma wacho ni noamua mondo oluw bang' Yesu wuod Nyasaye. Kendo owuok oko mondo obed achiel kuom joneno mag Injili mane Yesu yalo. Nobed achiel kuom jopuonjre mag Yesu Kristo ma ja-Nazareth. To en bende wachni nomake, kendo Injili nomako Filipo. Bang' ka Injili osegore kuome momake, en bende obedo janeno. Ochako yalo wach, kendo Filipo ochako kawo hatua mar hulo ne ji ni giseyudo jal ma Muma wuoyo kuome. Gisenwang'o jal ma jonabi ne okoro kuome. Giseyudo jal mobiro gi pinyruoth mar golo Israel e twech kata jela mar jasikgi. Agone ruodhno ni erokamano. Wach ma kelo en be gima ber nyalo a Nazareth. Tadier Muma lero ni Filipo notero wach korado gi jal miluongo ni Nathaniel, to wachone ni Nathaniel, waseyudo Yesu ja Nazareth, wuod Josef, jal ma Musa gi jonabi nokoro kuome ni biro biro kelo resruok ne oganda Israel. Jal ma Isaya gini nowuoyo kuome, wuoyi mibiro nyuolo gi dhako masilili. To mae wach momiyo Injili koro landore e piny Galili, e piny Judea, e piny Samaria, e piny Bethlehem, Juda. Injili yalore, Injili dhi, Injili dhi piny Turo gi Sidon gini. To wachni oyiero yawuot mon moko mane iluongo ni joote kata jopuonjre mane wuotho gi Yesu atua katua, dhoudi matindo gi madongo, ka gilando wach. To wach ochopo ne Nathaniel. To gima ne chando Nathaniel e ndiko mar Muma, nokwan oganda kata gweng' mar Nazareth ka gweng' ma gima ber manyalo wuok e onge. Kendo en kama nodong' manotwo matarari ma otimo mana kite e piny Israel kacha. Ne gin ji mane ong'ere e oganda duto mag Israel ni onge ruoth mane anyalo a Nazareth. Ne gin joma ojwang' mane owe kamano. Ne gin joma odok chien, joma sombgi be onge. Ne gin joma kata jobura ne ok nyal wuok Nazareth. Adier Nazareth kata mana ng'ato ne ok nyal yudore mane nyalo bedo jandiko e ndalo mag Muma. Nazareth kanyo ne gin joma gima ber mane ikwano kuomgi onge. Omiyo nong'ere ni adiera Nazareth onge gimoro. Hallelujah. To wach ma Nathaniel owacho ne Filipo niya, be gima ber nyalo a Nazareth? Agone Ruoth erokamano. Mane wach moro maler oketo chunya. Mane wach moro maler olalorego koda. Muma koni Yesu kane biro, to rabi nobiro ne jomodong'. Yesu nobiro ne ji ajia. Yesu nobiro ne joma piny noseng'ulo. Yesu biro ne joma piny ong'ogo oko. Yesu nobiro ne joma ber mane nyalo kwan kuomgi ne onge. Yesu nobiro mondo ochok nyirombe mag polo mag Wuoro Maler manolal. Yesu nobiro ne ji madiera gima ber mane nyalo wuok kuomgi ne onge. Ne gin joma nigi muso lwetgi ma gin go onge. Ne gin ji ajia. Makata ka wach ne nitie, ng'ama ne nyalo parogi manyalo dewogi onge. To mae momiyo nonro mar Yesu mar Nazareth, dala ma gima ber, dala gi Josef mane inyalo kwane dala gi gweng'no onge. Ne en kama oting'o jodhier, ne en kama oting'o joma nodong', ne en kama oting'o joma nodok chien, ne en kama oting'o joma ne ok nyal kwan ka ji. Emiyo Yesu nowuok e nonro mag oganda ma nodok piny. To Yesu ne Ruoth oyiero kanyo mondo omigo nyinge duong'. Ne Ruoth owalo kanyo mondo piny ong'e ni gige piny mocha ema Nyasaye nyalo tiyogo. Gige piny mowe ma ji kwano ka chia gi geno gi ber minyalo yudo kuomgi onge. Gige ma Nyasaye donje igi to yudo godo duong'. Muma lero ni be gima ber nyalo a Nazareth. Mane wach. Mane wach. Be gima ber nyalo a Nazareth. To adiera wachno nomiyo Nathaniel oa malo ochako luwo bang' Filipo. Sama ne gichopo ir Yesu, Muma lero ni Yesu nonene to wacho ni ne ja-Israel yie, jal ma chunye ler maonge miganga, jal moluoro Nyasaye. To mano wach ma wang' omiyo Nathaniel openjo Yesu, ting'eya nade? Ing'eya nade? Ere kaka ikelo ng'iya? To koni winjo Nathaniel, jal miwuoyogo ni pok ing'eyo, en duto kuome duto, jal miwuok kuome ni ni kamoro amora. Sama ne Filipo wuoyo kodi e tiend ng'owu kama ni betie, kama ni ibudhecha, kama ni iywe e tipo kacha, ne an kodu kanyo, naseneni. Haleluya. Wachno nochwado chuny Nathaniel ka lisasi ma pache oyawore mokoni, ei, ma wach manade, ma ng'at malich manade, jalni ong'eya. Kone ni winjo kawuono kinyalo yie, wachone adier, an ayie ni kare in wuod Nyasaye, ayie ni in Raboni japuonj, ayie ni ne resruok mar Israel. Agone Ruoth erokamano. To wachno omiyo Yesu wachone ni winjo, ka wach ma wachoni ni ne tie ng'owu naseneni, emomiyo iseyie, kare ikri biro neno gik madongo. Ka wuod dhano koro kawo loch gi nyalo gi teko, kawo mamlaka, wuod dhano loko loch, ibiro neno ka malaikni mag polo lor e raidhe ka idho kendo duogo, ka polo yawore e nyimi, ka wach mawacho cha miyie, to kare rit ibiro neno gik madongo. Agone Ruoth erokamano. Kawuono ne Nyasaye malich mar nengo maketo wach e lew ji, kendo Nyasaye ma chung' tok wachne, Nyasaye ma ja adiera, Nyasaye magolo ji kama ng'ato nitie, ma wacho ni oting'o malo jok mobolore to odwoko piny joma oting'ore malo. E Nazareth ne onge gima ber. To in bende adier ichari e chunyi, adier geno mar chunyi kata king'iyo ber moro ma dipakrigo onge, chia mar ringruok bende onge, tich gi mwandu ma dikwan mar lwedo be onge, somo ma ji kwan adier miro ka ji gogo agogi kaka giting'o digri madongo dongo gi barupe malich, mano be onge go. Adier kata kikwano samoro nyithindo minyalo kwan ma kelo pesa, kelo mwandu, kendo donjo gi mier gi gari madongo dongo, inyalo bedo ni onge go. Adiera kata ot minyalo donjie samoro ionge go. Adier kata king'iyo joma digo buchi ka wach moro otimore mapek mochomo tir, wach ma ok barni e chich kata cham, yae ka kes oonore ni magalagala, ng'ama di a malo magoni e tho, makon adiera, ma wuod mama, ma wuod gi waya, ma e nyathiwa yie, ma ne wadhodho go thuno achiel, ma rembwa ok iyudi, mano onge. Momiyo wach ma Ruoth oketo e chunya en ni be gima ber nyalo a Nazareth. Adier kaminene charieno, wache obiro wach mari, kaminene dong'ieno, wach ni ochome ter, kamineno pi wang'i osebedo chiembi, gima ber mane lweti onge, gima ber mane rangai onge, gima ber mane dipo e ojuok dalani kanyo onge. To wach ma Ruoth oketo e lewa en ni gima ber no a Nazareth, jal ma nobiro gi teko, jal ma nobiro gi duong' malich, jal ma nobiro gi geno ne piny manolewo, jal ma nobiro ne joma ywak, jal ma nobiro ne joma jochien oloro negi, jal ma nobiro ne joma ura omako, jal ma nobiro ne joma rangegi nolor ma kifungo lal, ma ng'ama nyalo yawo negi onge. Yesu nobiro negi, ja Nazareth. Yesu ja Nasir, jal ma polo gi piny owalo, jal ma loch gi teko ni e lwete, jal ma nobiro dado joma nodong' e chong, e kech, e duk, e jela. Yesu ja Nazareth, ja Nazareth. En ema polo gi piny noyiere to wale. Kama ne Nazareth odong'eno, kama ne Nazareth otwoe, makara gima ne inyalo pidhi, kata pur mane inyalo puro. Dala ma Nazareth, ma gima ber wuoge, oganda mag Israel nong'eyo. Nathaniel siro adiera ni onge gima ber. Duong' odog na mina. En kinde ma ji nyo nie siasa. En kinde ma dhano nyo manyo telo. Wan gi ji manye dewo. Wan gi ji manyo ong'ere ni mage manyalo kawo telo. Wan gi ji manyo nigi mwandu. Wan gi ji manyo tiyo gi pesa. Wan gi ji manye nyalo de wang'gi. Ka en adier dwaro mar pinyni to ni inyalo de wang'gi. To wan gi Nyasaye magolo ng'ato ang'ata ma piji okwan, manyalo a gi ng'ato piny. Jal maonge gima ber mikwano e lwete, maket ng'ano bed e kom ruoth, maket ng'ano yud gima nyo Nyasaye oikone mondo oyudi, malok nying ng'ato, Nyasaye maloko nying ji. Iluonge Akelo, jal makelo gik maonge, ogola magolo ji anete, ouma maumo lak jonyiero. Iwinjo Yesu jaber, jal manoa e Nazareth, manodongo e lweny mapek, manoneno chandruok mang'eny, manoneno ka weche pek. Haleluya! Duong' odog na mina. Nyarombo mar Kalvari, jatend lweny ruodh muma, Yesu oa malo mondo owuo gi ng'ato. Jal maneno na diera, gima ber manyalo wuok kuome onge. Inyalo bedo nyako magombo ode, kata kamano gima ber mawuok kuome onge. Kiyudo wuoyi kethore aketha lweti, kidonjo e weche mag keny, kidwa ni mondo ilos dak mar ngimani, to e wasigu ting'o wigi to weche nokethore, ma in koro idong' ni idong' kanyo, kwani odhi oduogo jal maber mar gima ber manyalo wuok e lwete onge. Jachien oketo sasia ma gimoro amora mimako kethore, gimidwa ni ago piny midwa loso, go mare bedo magalagala, ma in bende wachno chando chunyi, wachno osemayi kwe, wachno neno ni ngima onge ber, wachno gik kodi kama chunyi neno ni nigara koro atho a e piny, ana ol gik matimore na ng'we, ojoga rachna, to miyo wach Nyasaye oa malo. Ng'at manyalo a malo makech ng'ato, ma los ng'ato en Yesu, panel bita, Yesu wuon garage, Yesu makanika jateko, Yesu janyalo ruodh muma, Yesu mwami komanda mar lweny, Yesu bogola obong'o nyakalaga, en kende kende were manyalo timo ne ng'ato ng'uono. Yesu jal manolemo Maria, Maria gi Josef, jal mane okwan kata ka ji. Yesu nobiro e dala mar Nazareth ma onyuol jawar mar piny mangima, e ot mane ji ok par, e dala mane ji ok ogeno, kama ne ji ok nyal paro ni loch ne nyalo wuok kanyo. Agone Ruoth erokamano. E dhood Juda, Nazareth, Bethlehem Juda, Nazareth ne en kama odok piny, ber ne onge iye, chia gi mwandu ne onge, duong' minyalo kwano ne onge. Yesu ja Nazareth odonjo e Maria, nyako mane ji okwan ka ng'ato, to mon ne nitie mane inyalo kwan ka mon malich, to hawi mar gweth mar Jehova nodonjo Nazareth. Sama ineno wuoyo kodi ni, gima onego irwak en yie, gima onego ine en nyalo mar Nyasaye, gima onego ikaw en wach mawuoyo kodi. Kata piny oweyi, kata ji oringo oweyi, kata ojwang'i in kanyo, kata yor olororeni, kata law madirwaki ka ji dhi kamoro, kata ka en wach michoke ji mar anyuola mar joka ng'ato, kata en wach midwa ng'ade bura, aeto imanyo rieko mag ji, in ng'ama dewi onge, in kanyo. Nyasaye nitie, Nyasaye joma oweyo, Nyasaye joma ocha, Nyasaye joma odong' jateko, jal manowalo Nazareth, ma ji be gima ber nyalo a ka ng'ani adier, be gima ber nyalo wuok kuom kijana ni. Haleluya. Kata nyasore nyoserundi manyi bedo ng'at ma koro igweyo e kor gweng' ilawo, jal ma piny okwan ka gimoro. Kata kong'o nyoserundi mimadho ma kari olal, idong' ibaro yien e kor gweng', ing'ama olal e kor gweng' gi, ijal ma mon ma koro dong' ma chogi osetho mipimigo. Wawuo kodi dichuo, gino ok giri mano Satan. Iwinjo gima ber nyalo wuok sani kokalo kuom wach. Wach en kodhi, wach Nyasaye nyalo loko, wach Nyasaye nyalo rucho gik mane osendiki, nyaka e rangeye, nyaka e miere, nyaka e miere mane ji ae. Ne ng'ama chunye dwaro Nyasaye, ne ng'ama yie mar chunye oa ne piny. Koro awinjo gima tima, aneno weche masanda. Aneno gimoniang'na. Kata nyosechaya, kata nyojochiendo yecho lewni kuoma, kata tich nyojochiendo ketho, madonge lweta aonge fedha, aonge tich gima dakonyrago onge. Iwinjo kata obed gima ilaro, ma in nyose mayi nyaka lope, omayi nyaka gigi mane in go, omayi nyaka mwanduni dong' nono. We awuoye kodi sani kuom Nyasaye malich ma jawero ma jaduogo, Nyasaye manoparo oganda mag Israel, aeto olimo dala mar Nazareth, onyuol wuoyi achiel luongo Yesu, jal mabiro kelo geno gi ludh nyinyo, jal mabiro kelo chang ne joma tuo, jal mabiro kelo gony ne joma Satan sando, jal mabiro konyo joma juogi go jorano, jal mabiro biro ne ji ma samoro moro mar chunygi olal, jal mabiro gi loch maduong' gi nyalo mar ono gi ranyisi mabiro golo joma nole e pidh yugi, kata gibed jonekini ma wigi nowilore, ma nolok pachgi olok ngimagi, ma jachien omako ji ochomogo piny Siol, jal ma jachien osting'e lake sembe e lela, jal ma mor mar chunye orumo, omera jal ma jochiende odagi ni gima ber okuog e lwete. Ng'ato nitie ma ja Nazareth, en kende kende ma en gi dwoko. Kata in itimo mikolo ma gimiloso kata obedo ala michako loko ni dwaro timo, jachien okete sasia, jachien okete e yamo, jachien okete tuk gi dhier. Omera wach ma Yesu okete lewa tinende kod okinyi ni Nyasaye ma jane ji malo ruoth mar ambi, Nyasaye maratego ma jaduogo, Nyasaye ma jachodh ji, Nyasaye ma jagol ji anete, jal ma jagol ji otada, jal ma nyalo golo ng'ato e top, jal ma nyalo loko nying ng'ato, jal ma nyalo reso ngima ng'ato, mere jal ma nyalo yomo gi ng'ato e nyim wasige, ma ng'ato yombi e nyim wasike, kata wasike ng'eny kata omoni, kata wasike kwiny gi ger, kata wasike tek, ja Nazareth nitie, gima ber oyudore. Agone ruodhno erokamano. Nathaniel wacho niya, kare ma jal ma nyiwuoyo kuome, aluonge Raboni, tiende ni japuonj mabiro puonjo ng'ato, kata ne ok isomo, Raboni biro puonji, kata ne ok idonjo e klas, wuon rieko nitie, biro kelo rieko iwinjo, kata weche tek. Haleluya. Wan gi joma nyosa donjo e keny ma jonyuol nyako wacho dala midonje no dala chong', mano dala dhier gima ber onge, nyarai kanyo kik itedi to hera nyomi ramo twere gi dichuo gi wuoyi manye yudo. Mano wach ma samoro adiera nyalo miyo chunyi parre. Wawuowa kodi, wan gi Nyasaye ma jayaw yore, wan gi Nyasaye ma jamalo, wan gi Nyasaye ma jatim ji bedo weg mwandu. Iluongo Nyasach nyiseche, en emomiyo ng'ato teko mar yudo mwandu. Tinende ka Ruoth oloso ng'wono mondo awuoye kodi kuom gik minyalo neno kan kuonde manocha ema tinde oyudo doko kuonde minyalo ne geno. Aneno dhako miluongo Naomi, sama nowito chuore, sama nowito yawuote, nodong' gi lwete nono. Naomi noloko nyaka nyinge, koni kik uluonga ni Naomi, ber mar ngimana koro onge, ber mar genona oselal, yie mar chunya bende otuono, adok adoka dalawa. To mae wach momiyo Naomi noyiere mondo oluonge ni Mara, koni luonga uru ni Mara kech, gima ber man kuma onge. Agone ruodhno erokamano. Iwinjo jo lweny, wach ma Nyasaye osemiyowa sani nomiyo Naomi chieng' moro achiel. Naomi Nyasaye noting'e malo, Naomi Nyasaye nomako lwete, Naomi Nyasaye nolochone ka gin gi Ruth ma chi wuode ma wang' dalano endo emonyuole Obede. Kanye mane Nyasaye ochako nyuole Jesse, kanye ma Nyasaye mar ono onyuole Daudi bende. Ler ang'o gi sani, kata ni dong' kata ni lew, gik monierore, gik maonge teko, kata tuo osechami ma ji ok ng'ado kari rito ywak mar nduch nduru mari mondo ogo. Wach ma Ruoth okete lewa ni gimineno in iparo norumono, gimineno ni kawuono duono otieko otiek teno. Nyasaye biro ane malo, Nyasaye biro ane malo kendo, Nyasaye biro wuok ne kendo, Nyasaye biro biro ne kendo. Kata lweny odhure keny midakie, kata winjruok onge, dwara dwara Nyasaye. Ineno kama ber onge no, ineno kama wich owil godo no, ineno kama ji ng'udho ne olaw no, ineno kama ji goye mbaka no, ineno gima ji wuoye no, ineno gima ji ochamo nyiero no. Wan gi Nyasaye ma ja Nazareth, omuga jateko, wuoro ma nyaka chieng', jaler mar Melkisedek, en e jadolo mosewal, en e achiel mar apar, nyalo gi teko gi loch ni e lwete. Tinende ka Ruoth omiyowa thuolo, gima ber nyalo a Nazareth. Iwinjo kata ibedo lor, nyako masedwaro nyathi, dhako mane kendo nyathi onge, piny nyieri, piny jari. Wach ma Yesu okete lewa nigi rayaw ma yaw iye molor. Wach ma Yesu omiya gi sani, giminene ichayono mama, ino nigi teko mar gamo remo, Ino gi teko mar nyuolo ruoth. Gimomiyo jachien goyi en niya, in e dhako man gi nyota, in e nyako man nyalo dhi mabor, iyi oting'o ruodhi gi jok malich. Mane omiyo jachien oa ni piny mondo sandi. Dog adoga ir Nyasaye, koni ruoth in ema iyawo i Ana, in ema ne iyawo Israel, in ema ne iyawo Elizabeth madhako, in ema ne timo ndalo muma ma mon mane luche machalo Sara noneno uno gi ranyisi. Pod ingima, pod in gi teko, ibiro chodha, ibiro dada, ibiro miya luonga ni min nyithindo, ibiro miyo luonga ne dhako man gi mwandu, man gi gweth, man gi geno, dhako man gi nengo ma nengone nitie. Wach maler otinende ni kata gibed nyithindo mane jochiende nolalo kargi oko, manowit kargi ma gilalo e pewe, miere ma giae gima ber onge, kaka gidog e mierego bende onge. Wach mawuoyo nigi teko ni Nazareth mineno ineno no, kanye ma Nyasaye odich go, kanye ma Nyasaye dwa nyisogo tekone, kanye ma Nyasaye dwa nyisogo lochne, kanye ma onde Jehova dwa timore. Iwinjo Nazareth kama ineno ji ochayo no, kanye ma Nyasaye dwa thinyore, kanye ma Nyasaye dwa ane malo, duong' gi pak biro nenore e dalano gi rangano. Ka chunyi oyie kawuono, akia gima timi, kata obed gima jochiende notanye mag tuoche mag ndulme mag oji piny ok dwar ber, kata obed gima jachien notanye mag ura mag siko mag galagala, kata gibed tuoche mag sickle cell emomako ng'ato geno rumo kanyo, kata gibed tuoche mag ukimi machamo ring'o chamo remo. Wach miyalo nigi teko, geno ni mana kuom Yesu ja Nazareth, jal ma mon gi chwo weyo ni, kata bed richo modhi gi iye mar remo mar dala gi ng'ato machando ji masi tieko gweth mag derruok mag siko mamiyo ng'ato chunye chwanyore, ma chunye kethre moneno ni godere. Wach maler gokinyi sani mar Yesu wuod Nyasaye, dog adoga ir Yesu ja Nazareth. Umwami nitie baro timo chuma sima jadolo mar Melkisedek, ng'ama ler mar Israel. Yesu ler mar nyalo mar polo, Yesu ratego wuon kwe, kata obed joma noketh miechgi gibinde kod ndagla mag ajuoke manoywak gi e kema, aeto on gik magalagala. Iwinjo kama geno lalie no, wach malero nigi teko, nigi loch gi nyalo. Wach Nyasaye osetem moyudo ni wachno ngima. Da yude jal ma chunye oyawre, jal man gi yie chunye wacho ni wan ema walewo, yaye an ema dong', an ema piny olewo koda, an ema ywak oroma, an ema chunye osedar, an ema geno onge ngimana, an ema lewa dong' e pap. Bede Nazareth wa ine teko mar Nyasaye. Alam kodi Nyasaye gi sani, diere nyalore kuom ng'ama oyie. Nyasaye mar mbaka mar loyo. Yesu wacho ne Nathaniel niya, ibiro neno gik madongo katimore, ibiro neno oni malich miwuoro, ibiro neno bad Nyasaye kalochone, ibiro neno duong' mar Nyasaye kalime, ibiro neno ka polo yawre nyime, ka malaikni idho kendo lor. Walam kodi Nyasaye kiyie, gaga chungi piny kata sani, kiserwako yie mar warruok mar nengo, irwako yie mar loch mar ono gi ranyisi, ono timore ni sani kata ituo, Yesu changi e nying Yesu Kristo. Walam. Nyarombo mar Kalvari, amena jakondo mula, amalo mondo iket jogi lochnegi, timnegi ng'wono mar chang mar ono gi ranyisi. Gony chwo maywak gi miere molewo, teko mar badi mondo osir jogi. Nyasaye ane gi malo, kaka ne itimo Nazareth, itime dalani, itimne nyakoni, itimne jaduong'ni gi kijanani, itimne chi liel ni gi nyathi kichni. Nyasaye manoparo ngimana an be kalewo, iparna gi Nyasaye. Wachni man kuoma koro ti kuomgi. Jehova koro lem ngimagi, irieny e chunygi ma iye ja Nazareth. Lochni mondo oti kuomgi kidwokonegi nyota e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. An ma wuoyo kodi an Pastor Alfred Odoyo mar kanisa mar God's Divine Word Church. Nyasaye otimona ng'wono e piny Nairobi kan Karanja, Kibera kacha, kanye kama nitie Karanja stage. Kilor kanyo inyalo manya. Namba na minyalo yudo en 0723396805 kata namba mar Airtel en 0101 396805 kaka en e bwo TV kanyono. Nyasaye mondo omiwa kwe, kendo Nyasaye mondo omiwa sik walamo. Onge gima tek matamo Nyasaye, gini en marwa mar Jaluo. Shalom, waradi tich ang'wen manyien e nying Yesu Kristo. Amen. Olimo ya wendora.